Nyomgo nyakwari, wuon nyako pok oneno ot, ichako nadhi nyombo go dhako moro. Wuoni to onge dhako. Jaduong' ni be ngima. Mage ran mo. Katek to en lweny, katek to en lweny japolo kawuono kawuondi, Nyasache kawuono katek to lweny. Katek to lweny japolo kawuondi. Hey, Manukola, I was in Malawi. Then the president of Namibia called me, said me, I need you urgently. Bende ok onindo e dala kae wadagi kwaro ji adi bawa pesa ni ninde buta all the time jogi sani chodo In koro in Kwanza so nonego hypocrite. negi, nonego negi. Ang'ane pod oweyi. We enjoy life. Life be kare nitie. Onge gima mit ka life wuonda ga mana gi lak. Kara koro sani koro abende ada wuonda gi ada wuonde gi lak to dhakono to ok donj ka. Mano mana ka tho. No ok odonj, ok mano to ok ok timre ok timre. Yawa. Osiro no omondo chiewa, omondo chiewa malich no abi e supermarket. Era asechopo e dho supermarket. Ang' irit mine mino molo kanyuja. Eh. Inyalo rito mine gik moko nono. Ha? Ei, ho, kata ka rito. Inyalo rito ndi, inyalo rito ndi. Kata ka ni wuonda ni miya pes gaset, ni dhi nyiew gaset ichak go. An koro awinjo ka weche gi joga. Japolo, biene ka. Osiro. Eh, wawinjore kodi maber. Ito japolo ito kendo koro dil mathin isedonje. Grandpa, grandpa. Biane buta ka. Osiro biane buta ka. Grandpa, grandpa. Japolo. Papa di papa. Lingo mondo japolo. Dil mathin isedonje. Gima winjore mana gosiro mu mondo chiewa gokinyi maluoko na biro supermarket. Inyiso dile. E muma mane mowacho ni ng'ama nonyuolo nyako nyaka dhaw godo. Ma nyakwari koso nyara? Ha? Deal mane modonjo? Udwa go deal ka onge? Ma nyathini koso nyathina? I have the right to walk with my daughter. Ne, we, Osiro. Osiro nyakwara donge nyathina. Bede ka mo. Linga ne komori. Kwari madhi like that. Bi baba hu. Donge nyathina. Ng'ama nonyuoli? In. But nyuola to nyuoli vice versa. Ng'ama nonyuoli. To kin inyuolo kirit pesa na we acham mar nyathina koka bi amiyi. We akuka cham mar nyathi nyakwara eka be in ionge go. Mane dwa chiemo indirect. Ne we wadwa tiek wachwa. Pap, pap, allow me to talk. Nyaka wuo. Inyuola to nyuoli. Grandpa, imane matimo. Very good. Osiro. Aha. An baba hu. Ehe. An de onge doko nyuoli. To nyuola kata gi European, kata Indian, kata Japanese, kata mana Indianese. Osiro. Japolo. Ok wadwa ng'eyo gima nwadwa ng'eyo. Osiro, what is your problem Wang'ad sometimes? weche mayom japolo mar nyakwara. To An bedo ema nyakwara. omiya deal mar biro e supermarket. To an dong nabiro kodi, in bende iseng'eyo wachni. To kiseng'eyo, kwadonj te mondo wakaw wakaw su. Rwak, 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 rwak. Wakaw wakaw gi wakaw. Grandpa, father, let's go shopping. Osiro disiro. Wakirwake mask. Mano nyara, mano nyar japolo. Kik girwak kandho, kik girwak kandho. Wuothuru wuothuru. Koro in we are following you. Ne, ne. An e wuon nyako, in babawa. Rit gima cham icham, kik ikaw nyathini ka nyari. An ok amoni nyuolo nyako. Inyalo chuo nyaka moro, asara ni jakuo, moko ema inyuolo. Akia gima nigi. An mani an ema koro nyara kelo mwandu ka. Osiro my daughter. Osiro my... Hapa kamba. Koro, twende olile ot cha, aparo ni moro nitie kama ber kode. Donge mae maber kode? Hmm? Ok mae maber kisei? Kama mori onge shida ya kwaru kaka wa. Oh, maskari wagol ni kwa. Imikawe kwa hivyo. Imidwaro mikawe. Ma, kod mondo ni mondo. Mondo fresh. Iro, mano, mano maber. Faizo, problem mara. Eh, eh, Osero. No, no problem. Osero. Osero an wuoru. Osero waluore. Osero gima kwaru wacho gima kwaru temo timo no ok ber. Atimo ang'o? Atimo ang'o? Unyalo pondo ne supermarket ulalna. Walal. Ahmad kama tin udwa pondo na ma asemanyu madhi malo ma chaka duogo. Mwandu ne madhi malo ma Slow as a puk. Winjo? anindo nyaka e kitendni madongo dongo kamanyu. Apenji baba. Shopping ne mara. Shopping ne ok mari. Shopping ne mara. Ai, ere ng'ati Ai kod misuma kono. Misuma kono nok wach ni. Bikonya ka bikonya ka. Eh. Misuma kono ok wach ni. Nyaka ng'iew misuma ba. Eh, mia ma Daniel. Mia misuma Daniel ingo. Ikia misuma Daniel. To ma Jacob. Joseph. Eh, ma ma Daniel, ma ma Daniel. Ma koro misuma ma Daniel. Ma mar Mikael. Duok misuma duok misuma go. Ne ok wabi nyiewo misuma e supermarket. Ajalemo, ajalemo. Bede musa kaw gima dwaro. Wabe wuoyo malaika. Ipi kia kata gigi. Ok wabiro nyiewo misuma e supermarket. Ma Daniel. Eh, ai. Joseph. Eh, Siro, ka eh, pesa mar ni odhi mama, ma mar mama. Ka pesa ni Ma mar odhi ga mama. to wachni. Aso ma ma mesa, ma ma mesa. Ai. Yawa. Onego adang' ma kama misumo nitie ka talemo alema pile, talemo alema, tago aga gine wuora bohera ndi. An kata ng'iew gimudwa ng'iewo. Ng'iew kata maduong', an kaseyudo misumbega, oh, mago ok abi ng'iewo. 1 2 3 4. Magi kaseng'iewo, adhi e kanisa, ketna kanyo. Eh, brother, ncha neno movie mana chota. Movie mane no? Man timre kae ni mtu. Matimre? Wana kama Mano to. Mera kigo kigo moko kuligetu. Eh, Mara wacho- naswa, To naswa. kawuono aneno mana kuywe be. Eh bana nase ng'eni koro ng'eni wasomo bwana ka Kiswahili koro. Ambata riera e gweng'. Oh, ambe asoma soma ka gik moko ma kidogo kiasi ka. Naswa. Okay, konya kendega uipuonje riembo ndege nyaka mana kacha. Eh, an akiaga puonjo ji riembo ndiga. Ne in ing'e ga riembo ndiga miduomo no. Kata ng'e ni adwa nopuonja riembo ndege. Ok inyal riembo ndiga dipo kitur. Nyiri ok riemb ga ndiga, jowuoyi ema riembo ndiga. Nyako mane moseriembo ga ndiga? In koni pok iwega neno kata mama mariembo ga ndege ka Mama ji. Mama mane? Eh, mama moro makadho ga e chiro kacha. An pok awaineno. Mago Lakini manono tu. yesa, yesa, yesa. Ah, ah. Ok anyal konyi gi ndiga, ikia riembo ndiga. Donge an aduogo? Bana inchop bwana. Adhi kamae, amuok koni. Imuok muok muok. Ne bana ang'o matimi ni ng'e riembo ndiga in. Nyinga ni wiyi. Ah, wiya ni ler, wiya ni ler. Wiyi nigi pi e iye. Emomiyo wiyi Marino ringo nigo to thinyo, Marino koro nigo thinyo plus ma everything, plus mandani. Inonge gima wiyi no nyalo. Ikaw wang'i tikete obwongo kar mondo ikaw wang'i ikete wang'i kasto ikaw wang'i ikete obwongo. Iwacho ang'o? Ineno ne mokwongo igomo mana koko. Aya. Ina Duok misuma nyiew achiel. Baba bede mo. Pesa mane ibiro nyiewonago gik moko ok mari. Pesa mari koso mar Nyiew nyara? ariyo. In inyuolo sero, in mane inyuolo sero. Nyiew Pesa ariyo. mar nyathina koso mari? Polo nyiew ariyo. Wabe baba e supermarket. Ji biro Ikelo koko. Owinjore mikelo koko. To koko. Dad, dad, Eh. grandpa. Sero. Unaniaibisha kwa supermarket. Osiro ing'e chaki dala. Ing'e nying mar Osiro kuma nagole ok ing'eyo. Simu kuwa pole. Unataka nini dad? Osiro ne dana mano riembo winyo e michele. Osiro ne dana ma koriembo winyo mano wachake winyo miluongo ni Osiro. Osiro kanopondo e michele to ok iyudi. Winyo mapiny. Duok duok. Kawna magi. Duok Osiro magi. kawna magi. Magi adhi magi ok awe. Aseduoko siro ahinya duoke ariyo moko. To pesa ne mara, pesa modong' wabiro ng'iewo gik ma inyiewo ga lot e dala kucho cho. Donge idwaro chamo ring'o bende? Koso pi ne mari in To kinyiewo ariyo, idwa nyiewo mang'eny nang'o? Kar kaw mar wel gi mar gini, wel gi mar ng'ano, wel gi mar Mikael. In ok ing'e gini. Kar wadhi udi. Eh, koro wadhi wuo. Osiro wiya wil gi makati. Shopping oromo. An adwaro Oromo to gini pok opong'. An abedo e iye, en be idwa ng'iewa. Kara abedi mondo am ong'iewa. In fact, Japolo ae in kinde fact, moko machalo kamano. an wege madogi pesa kitui. Aya, koro ng'iew gik monego wang'iew modong'. An aseng'iewo gik madwaro, mudwaro go an roho ok onyisa. An abiro ka ni yande. Baba jawuoro ka Kila gima ne kitu wuon muda mondo pesa. utim. Kama ne Winjo? pesani. To kawuono- Eh, Japolo ni ng'ane japolo. Jaduong' moti. Eh, Ipo ni noma nyaka e Ati supermarket. ahingo ngech. Ha? Ingo. Dak ni nyuol nyari mondo mi ochak ong'iepi. In ok inyuolo nyiri, inyuolo dichuo, dichuo onyuolo nyako. Asi ng'ama duong' tiji en ng'iewo gaset gi pile pile tichung' ne kata gima de ng'iew onge. Ona buda. Wacha Na. ni wacha niongee. Unaona? Usiongee too much. Eh, nyathi okweri ni we wuo mang'eny. Iwuo mang'eny to gima ikonyowa onge. Msuma dhi konyowa gang'o? In obuda. Idhero mang'eny. So maga tere maga tere kanisa. Ele ng'alinga mondo kwaru ka gima kwaru dwaro ka. Yes. An man gi Maga pesa. tere kanisa. An ema okela gine ma in fact onego dong' achiel. We duok Ma tere kanisa. Thank you, grandpa. Ma tere kanisa. Sani ka wacho ni ok tim shopping adok gi pesa mondo udhi timo nade? Uyuda oko nikech ayudo ka wiwuok konyu. Biro weri gi ng'ama biro koni. Kawna makati. Ing'eyo makati magi makati Rich mo man. maponge. Eh, kawna makati asto ichak itim niya. Eh, eh, tisu Japolo bianika. Bianika. Right web. Tisu maduong' kabisa. Japu bianika japolo. Bianika. Bianika. Ing'e siro nyathi. Ibiro kuno wiya e supermarket nang'o? We An ema otim we kunya gi lweti. Ok akunya. Ikunya. Ikunya, ikunya kamano. Idwa timo We nade? mos. In onego ing'iew gima an makeloni. In my In fact, property. in dhogi onge. In ang'o midwa chamo e In in store? my property. Osiro nya my property. Shida ni Ng'ama onego benefit. Ng'ama onego winj ber e od dala kanyo. Dad, grandpa, stop fighting. Ok wadhaw, wapuonjre. Wapuonjre. Wawuoyo, wawuoyo, we are talking at family level. We are talking ba. Isi koro gima timore. In igori nam. Iwini ionge kata sabuni e ot. Sabuni ionge kata e ot. Sabuni mano ok ikawo. Osiro ni- Ionge kata mana tissue ok ikawo. Ok ipar gik mo. Pachi omoko. Be wiyi kunyi. Wiya we owe konya sani. Sani wadhi adhiya wiya owe konya. Dhi kaw kata makati gi sukar. Wadhi wakaw, in dhi adhi wakaw. An orenga. Adhi ya. Ai idhi kode, kik inyiew gik moko adwar. Kinyiew gik moko adwar, kibidie. Osiro wadhi wakaw gik moko. Odhi gi baba. Baba wiye osimo. Kata ka ikawe mogo ok odwa ni wadhiye. To mogo to pok odonjo ka nana chuny mogo. Ma mogo pok odonjo ka ma mogo lich ma. Apar gi mogo migi kaka tidugi weyo. In idhi sup kanye? Ok apar teke ni time supe. Baba, mogo. Sema ngo. Nyathina nyathina onge pampa. Osiro idhi kaw mogo. Kaw mogo. Akaw gi lweta ma clean ni. Beautiful nails. Oting' mogo. An ok aja lwedo. Mondo gitur, I can't do that. Akaw achiel. Chumvi. Chumbi ng'eny e ot. Chumbi idwa dhi timo. Ne dhi pogo ji chumbi siasa. Ok kaw gik moko ma koro chumbi mang'eny e ot. Pok idwa kawo gimoro chumbi ber. In kawo wuon, kawo wuon ni. Ha? Wuon ni yot. Ha? Ting' bel. Aja. Ayie. Ah, ah, eh, mano weri go siro. Ok wadhi tedo supermarket. Eh. Habari yako? Ai! Karolinka. Yani sama in gi pesa tidhi apiko moko dong. Ah, an pok aidho apiko moro Karolinka. Mamiya ni ndege, miloro ni ndege. Ma natemo atema example ni be anya idho. An ng'e Koro wadhi koro kara in gi gopa, idhi mako to chopo 2.7 million. Wadhi adhi, idhi mako to wadhi. Ah, mano ok nyal. Mano jamni osebet gi gopa madhi almost 2 million. Baba mano ng'awa? Koro gopi inyalo dhi nyaka e town. Kane nyisi ni weka lando gopi. In gopi kelo town. Gopi kelo town ka nani? Muda wuo. Tin ng'a nyisi ni ichung' e dho supermarket. Baba, mang'awa? Baba na ma osebedo koting'a ga nitie kaka pok achule. An gi gopi. But don't nyisi na biro ting'o. Shut up. Ineno gima asefwenyo? Ayudo ka in panya to babu en paka sana. Ng'awa? Na idha apiko. Idha apiko. Idha apiko. En gopa kod achula. Ok odwa ting'i. Koro kawuono nyaka odhi apiko no wadhi omiya pesa. Bana in gima itim. Wan kama ji ng'enye. Osiro in in koni. Iketho na sa. Koni gi mistake. To kare osiro e Onge ng'a idho kan, jogi idho koche. Gopa, nigi gopa. Ineno sama en gopa no? Ere ng'a onego ne be suka utiyo nang'o? Dong be sero de donyo no bedo dandu mano bang. In watiyo kodi nang'o? In watiyo kodi nang'o? Lawa. In watiyo kodi nang'o? Sama in gi pesa, An aonge pesa, osiru dong' achulo gi. Ineno dhogi marojo no? Osiro ng'a Adhi golo oko, idho apiko ni. Idho koni. Papa. Eh? Ok adwa ibu ndogo ndogo winjo. Ok adwa wich kuot mathindo thindo. How much do you want? 2.7, ng'ano nigi gopa 2.7. Million thousand Million naira. thousand. Obi okaw dala, kik gol pesa mbele ji ka jokuoge ge. Sasa bola mia ni. Oidho apiko ni. Odhi chula gi dala. No. Oidho ma? No. Odhi chula gi dala. No. Kare dhi ukode. Eh. Ah, ah. Aidh mano. Iduma. Ibiro kawo pesa ni. Tidhi kawo gopi to kichaki. Omena. Japuonj no dhogi mar omena no. Omena. Kichaki monja mbele ji. Dhogi ma sosi no adhi golo oko. Idhi ga- Kichaki monja mbele ji. Japolo. Ati Bedo chuli ka to wadhi. kik ing'e ng'ama nade. Bwana Bed ka mimi wadhi. nena TV adier, ing'e adier. Ne. Winja winja radio, pok nena TV na kaja. Ah, we chuna, aidho kaka dwaro. Morgan. Bed ka wadhi. Ilawa nyaka kuma tiro siping na riwo. Gopi mara. Sai. Sai ti. Kaburu kama. Macho, excess love. Nena mshamba moro donjo. Eh, to tinde gibako mana socks achiel achiel. Mosamba. Grover, Yes, how are you? I'm fine. Yes. Chumbo kimo, chumbo Yes. kimosa. Ai, Hello, friend. Hey, hey, jintie eh, jintie apenji niya, to tinde chamo kuon ma. In ma ma wachamo kuon in ichamo ang'o? Ichamo nyoso in. Eh, jintie te. Eh, Bas, mane ter bago. eh. Bro, ichwe manade yawa. Ng'eni sani baba kelo maber bwana. Eh? Gwen ma- Gwen. Ine gwen. Yes. Ai, ter ter bago, ter bago. En gang'o? In ter bago. Okay, onge mbo. Kik imul gimoro. Kik imul gimoro. Mbo mar ang'o? Okay. Ne grogon. Yes. Ichako ba wach. Ah, ing'eni Ka ng'ato. baba una werago fut mone ang' imbe ichako ba wach. Ing'ini ma eri kende e odu kanyo. Ng'eni ng'ato Ter bago, mbo. ter bago. Eh, ter bago. Kik nyis ng'ato ni antie. Kik Brogon, kiteru. Eh. In gi akili Mera mari. ibed kanyo, in ba- In gi akili Ne, mari. ne, wew. Ne, osiro. Ng'ane. Ne, eh. Ne. Ibe ibe koro Stop wi- Ne. oh, oh. Ing'e Ne. kumiae. Ing'e kumiae Ne. komande. Ah, ah, diboka. Warado kodi. Nawinjo ni in nyathiwa mathin, warado kodi. Anyathi matis kare kanyo kaka iduong' no. Aromo bet nyathi kaka inena ni. Aromo bet nyathi. Ting Ting'o ting. pacha. Ting ting. Ting ting. Ting ting. Kawuono warado oko outside the compound. You Mokwongo will ne know me iboka ya miya. how. Wende mana kaka Grogon odonjo gi bag ni no. Huh? Eh? Ting ting. Gwen kuomga. Mae kaka pod iduoka the following years kaka waseweyi. Binge nang'o? Ah, na- Iwacho na mzungu kata English miwacho kata mzungu king'isa achiel mzungu ok nyal understand. Msungu Wach kia kaka ala sani ng'e kaka wuogi wasunge. Ka sani koka wuogi msungu, awuogi president ma Denmark. Openja niya. Ang'isi ni- kaka mzungu losoga. Eh, Ang'isi. eh. How are you? Are you okay? Lakini mako mako mimi Eh, moto dong mako mano mane mano kuon mano ang'o? msungu mosetimo osekoma. Misungu sani moso ji ni where are you going? I'm going to Kenya. Do what? Do shopping. Where? At some places. Emomiyo chaki nyingi no? Eh, Ting ting. Ah, Ting mano ok ting. nyinga. Ting ting. Ah? Chieng' moro ni mi apodho agwombo kuomi. Abiro aa Denmark gi aa Denmark gi furaha na tele mondo abi dalawa kasto Full ibe stop. chaka romo kodi kasto iwachna wach. Full stop. Full stop. Denmark no ni kanye? Iidho ndege mano kidhiye. Iidho ndege namba adi? Eh, Airways. Ndege kiseidho en ndege tek nofuyo kama mokadh boche modhi kama en ndege. Ah, zero chaka doga goyi full stop. Pesa moko mi travel go kidhi godo Denmark ka akia ni Denmark go. Igolo ga kanye? But ting ting anyalo wachoni nikech in an ng'eni sani afuyo gi ndege malo to pesana to dhi e overseas ka ei pi ka. Iidho ndege gi pesa adi? Nyathini nyathini timore kode. Mokwongo in mshambi dhier mok ane kata ng'at maloso go. Weyanya. Ah? Kwani idwa natim Gadi ema wacho ni Ting kawuono ting, to ting kidonjo. ting, ting. Do you know me? Do you Kawuono know ok me? idonjo e gedni. Do you know who am I? Eh, wengisa English mochoto dong terne mzungu ni Do you know English me? mochoto Who am dong. I in Denmark? Do you know me? Who am I in Denmark? Eh? Denmark koso Denmark. Kata spelling Ah? gino. Ero. Even the Ine wero wangisi. Ispell ni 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 Denmark wacho na nang'o? Kiswahili, kawuono wacho na Kiswahili. Abiro Kiswahili marach. Ahe. Eh, no. Okay. Unajua vile wana spell hiyo Denmark? Ah, na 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 najuanga. Ero. Anza kuspell inaanza na letter. Na na inaanza na hiyo hiyo leta hiyo hiyo. Inaanza na letter, anza kuspell na kukauntia one. Eh, kaunta hiyo ya. Ting ting. Ang'o mitimo ka gi Asarani? Okay, ng'is na ng'at mowacho English mochoto dong jaling. Apenji. Ting ting. Eh? Naseng'isiga niya, luor joma dongo. Ang'o miwacho gi bwana? Nikoro Mokwongo Asarani ok kanye kawuono. Ati Denmark. Odwa ni Kata spelling Denmark. Odwa na spell Denmark Ing'e? kadonjo e dala ka. Ing'e maber. Akia imo. En a member of this family. Oh, kwen. Asarani, Ah? ing'ama ng'ongo be wi tiyoga. Ko nyaka Iwuok Denmark tidondori gi nyathi mathin, iwuok Denmark. Ochunga ene mochunga gate Koro ka. nyathini chung' ok chung' nikech fupi. Japolo. Ah? Ng'ani ringo wiye na kilimaji. Mokwongo wiyi ringo to guo. Ge ting ting. Eh, gimitim. Eh, buta ni ot. Aha. Winji. Akili maji. Eh. Eh, ber, ting ting. Eh. Nyathini wacho akili maji. Ting ting. Oh, loso gini. Ited gweno. Gweno. Gweno to losi. Ah, ok ne en gweno, ne en ring'o. Ne en ring'o. To kara wamiyo odong' gweno. Ng'ano bi Asarani. jakudhi gi jakudhi. Kawuono ne watedo mana gweno gi ring'o gi chapat gi ja Denmark. Oh! Dilor gate, donj ilor gate. Asarani, wan jo wasedar ka iwinjo. Eh, ma ok dalawa kaka nje para cha iwinjo. Ng'a iluonga ba? An jo osedar, dhi many babau kamoro. Oh, wado biare biare. Ka sani warent wachulo Oh, rent. wado biare biare. Ma dala ng'ato. Ah, wado biare matin, biare matin. Biare matin. Kane wuok ka, nyathini mane wago vita mondo mi nyathini ne tuno. Sani uriw gi nyathini koro Ah, u disqualify. Ah, what disqualify? Where were you? Eh? Where were you? In Denmark. Oloki, where were you? I was in Denmark doing some project issues. Okay, Denmark onge dala machal gi ma ka ma nyaka iduoge. This is our home. Kok idwa bedo Denmark to ok iwe. Ka koro ka emichak iduoge. Ikia gima ok idhi Owado Denmark. ok My ipar friend. ok ipar kaka nageru kanisa. Asarani. An mokwongo iselal ne tisemiya sida. Sani ok adwa koko. Nyara nyoa loka. Ka ineno ng'ama oa loka to ineno. Osiro nyara nyoa loka okelo otero nyaka e shopping. Shopping. Tinde pod iduogo niya Denmark gi lweti no ne. Ka waonge, ka ok wadake. Entie ka. Ng'awa? Eh, Ah, Osiro onge Osiro nitiere ka. ka. Ah, onge ka. Ai, Kanyo nyako waseuso. mana an mana miyo visa. Ng'ane miyo visa? From London. Osiro dong I met in London. Anyiso visa ni go back at home. I will come back later. Aserani. Soon after then. Apenji gimache. Kawuono apenji gimache iduoka kaka owadu maduong'. Kawuoti Eh, e pachi be iseng'iyori e kiyo kaka ichalo. Am chocolate. To be iseneno ngimani kata iseparo ni iran koso be iseneno ni iran koso ngima. A focus. Ifocus socks achiel pile gi Denmark. Aserani. To- Ma higa manyien. Ma higa manyien. Law achiel Denmark, law achiel Europe, law achiel Uruguay, law achiel kanyo gi socks achiel. Kiduogo to miriambo pa. Kok idwa ga dhi kuondego, ok iwe. To in in koro in koro le Ah, na wachiel. ah, kik iluwa ka ok wadak. In kambo ko irwako marom nade? Kambo- Kambo no mwaka nena mwaka rudi. Ma man lemo. Eh kwenda da to ma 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 manyo pesa. Ilamo ga? Ma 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 Ere pesa. jo Denmark Ere ong'eya. pesa. But pesa is under sea. An an gi sani 12 billion. Be ng'ato Eh, osenyiso biro ni gi. wiyi ok ber. Eh? Bisedhi ka jalemo moro moro kopogore kod owadu michawe. Bisedhi ka jalemo mondo olamni. An kaka jolemo wuondo ji kaka i owadwa kende ma wuondo ji. Ok anyal dhi Ing'e ni jalemo. dhi chopo kama sirkal dhi golo wach mar wuoth e kor gweng' timako jonekni. Ing'e ni sama imako jonekni idhi maki. Ah, mana onge mana ka. Ah, mano ka ok idonje ka onge. Ka onge gimoro. Mok dalawa. Ah, ah. Go simu. Ka nyaka igo simu mondi. Asarani go simu. Ochuo ochuo. Wuduo wakonyre. Gweno gi chapat moted kae pod Ya, we ne owadwa. Onge. Oabi. Onge. Abi. Onge. Yawa, abi yawa. Abi. Gote baba usimo, nosedar ka. Ere ere